Kisumu County. Kandi Kisumu cho maber kotenore gi weche mag somo kaka wang'eyo ni bende nyocha jatend migawo mar somo nose golo kendo lando nyithindo mopogore opogore kaka oluongi e skunde mopogore opogore mago nyithiwa ma bende nyocha otimo klas 8 skunde ma oluongi gi thuolo ni wadang'eyo ni to weche mag CBC chalo nade, to weche mag medo jopuonj kata medo ndiko jopuonj mondo mi otiek rem mar jopuonj moromo ma bende biro konyo e puonjo nyithindo e lai manyien mar somo mar CBC niendi bende dhi konyo adieri kaka itemo no eri, to bende nyithindo mane ok oyiero sikunde mane winjo gi dhie ng'ama iseyo janyuol, iseyo nyathi koso iseyo japuonj machiegni kur magajwang' mondo mi wapuonje kotenore kod weche kata chal mar somo okinyi niendi mbakoromo. Ang' nachak kodi mana mapiyo piyo king'iyo kamera ichakna gi nyingi mondo inyisa ni to odiochieng' ma kawuono e studio wan gi mbaka mar chal mar somo. E chal mar somo kani wadwa ng'eyo ni to bende ndiko nyithindo ndiko jopuonje, medo ndiko jopuonj mondo mi odin nafas manitiere mar rem mar jopuonj moromo mabiro konyo e puonjo e lai manyien mar somo mar CBC ni dhi konyo adieri, to kotenore kod kaka ne oluong nyithindo e sikunde mag sekondari inyalo wacho ang'o? Erokamano ne jo Ramogi, wagonu erokamano. Aluonga ni Noah, atimo ohala e town ka. Weche mag skul wang'e nosechakore sani kendo wang'e ni sani nyithindo onego dhi skul. Wago erokamano ahinya ne sirikal kuom temo mondo gimed ndiko jopuonj nikech wasebedo gi shortage ahinya mar jopuonj e skunde mantie. Sani kaluwore gi weche mag CBC mabiro manyien, dwarore ni mondo jopuonj omed kabisa, omed ndiko. Shortage pod nitie, kata gidhi ndiko jopuonj to gimed mondo gindik jopuonj moromo nyithindo duto te. Nikech sani ka wang'iyo kata chien kacha nyithindo osebedo kadok chien nikech wach mar shortage mag jopuonj. Omiyo sani matin magisendikogo wakwagi ni mondo gichak gindiknwa jopuonj maber mang'eny, namba mang'eny, mondo skunde wa duto obed kod jopuonj moromo. Kaka ne otim yiero kaka ne oluong nyithindo e skunde nyithindo mane otimo klas 8 inyalo wacho ang'o? Weche mag yiero mag nyithindo manye otimo klas 8 moko timore maber, konchiel ok otimore maber ahinya, nikech iyudo ka nyathi masomo e kaunti ma Kisumo ka igoli tero Turkana kucho chonde. Sani weche mag pesa ok yot ahinya, koluong nyathini Turkana, oluong nyathini Nairobi kata Mombasa, kaka janyuol nyalo chano mondo oting' nyathi mater kucho ok yot ahinya. Omiyo weche mag yiero gi korka kora komoro nyok otimore maber, kamoro timore marach, nikech nyathi nyo yiero skunde kata mana 4. Tiyudo ka skunde 4 manyo nyathi oyierogi, nyathi ok oyudo skunde gi te, okaw nyathi oter mana skul moro kata mana Narok kata mana Turkana, nyo ok odhi maber ahinya. Koro kotenore gi wach yiero skul ma bende iwacho ni nitiere nyithindo ma bende ne ok giyudo thuolo mar yiero skul. Okang' machalo kamano kata gino machalo kamano iseyo ng'awa? Iseyo nyathi, iseyo japuonj, koso iseyo janyuol? Waseyo joma nyo timo yiero, jopuonje ma nyo timo yiero, nikech ka nyathi oseyiero skul, oyiero skunde 4, onego bed ni skunde 4 go oyudo skul achiel e igi kanyo, nikech kanyo kama nyo pache nitie nobiro dhi some. Koro king'iyo sani nyithindo chiegni yawo skul kaka nyocha oselok like ni idwa ni grade mar 6 cha otim junior secondary school mapiyo. Ipani chal mar CBC chalo nade? Ben gino madhi mbele kaka ochane koso nitie kaka odhi bedo kod rochruok? Wach mar CBC to pod dhi bedo gi rochruok mang'eny kabisa, nikech ka sani nyithindo ma dhi e CBC gi nyocha onyisgi ni gidhi dhi e secondary schools. To sani ka chopo sani tiwacho ni nyithindo biro dong' mana e skunde ma gintiere. Jonyuol nigi jo form 1 madhi malo, nigi nyithindo mang'eny. Maka weche mag CBC gin pesa mang'eny ma janyuol biro bedo gi tich matek mapok odwaro yude. Emomiyo sirikal onego miwa line up tir, omiwa yo moriere tir, maka ji dhi e skul, nyithindo dhi e skul to wang'e ni nyathi aka to dhi ka. Kamano. Erokamano ahinya. Machiegni mondo mi apachi kotenore gi mbaka ma wan go kae. Chal mar somo kaka isewinjo kochakore kod weche mag yiero nyithindo manotimo klas 8, weche mag medo ndiko jopuonj mondo mi okony e puonj mar CBC, kod chal mag CBC kendo ng'ama iseyo bedo ni nyathi ok noyiero skul mowinjo dhie mar sekondari. Erokamano gi nyingi luonga Alphonse Odhiambo, ajatich Kisumu kaendi. Kawuok korka wach mar sikul,
en gima kosebeto mobedo kotimore maber korka wach mar CBC ni. Nyodhi maber to tok nyogol jatelo mane riembo gini mokon kaka Magoha, choch nochakore gi kanyo ero. Kaso bang'e mar ariyo jopuonj makoro sani kok idwa recruit sani mondo nyithindo gi odhi opuonj nyithindo gi. En gima gi sani koro deko. Jopuonj onego med e sikul to korka joma dhi tayo chain mar CBC mar nyithindo gi odeko gi recruitment mar nyithindo gi. Koro na kwani sirikal bende nonego ngi kaka nyalo ket miyo jogi time mondo ngi kaka jok madhi puonjo nyithindo gi omigi taratibu gi samoromo mondo nyithindo gi kata kidhi puonj gi lande to ginwang'o sign yo moro ma puonj mani makare. To kotenore kod weche mag nyithindo mabende nyaka sani ne ok giyiero sekondar ma gidhiye, ipani wach ni endi iseyo nyathi kosi iseyo japuonj kosi iseyo janyuol? Wach ni endi en an pod wach manene iseyo sirikal nikech gigi duto te kuom sirikal koka donjo kuom jopuonj koka donjo kuom janyuol. Ni sirikal koseketo line maber ni wacho mi japuonj sama chon gi jok mayiero skunde gi mondo jonyuol onwang' gen mana pod sirikal ema nok otimo gini utaratibu kaka idware. Gigi duto te an pod abile mana sirikal nikech gin ema gigi duto te kuomgi donjo kuom japuonj donjo kuom janyuol. Koro kaendi an ablame sirikal. Erokamano ahinya, erokamano kuom pachi maler mimiyowa. Machiegni in bende mondo imiya pachi kaka janyuol kotenore kod chal mar somo pacho ka. Nyithindo chiegni yawo skul, odong' mana katin to jumbe ariyo to nyithindo duto dok e skul, obed jo klas pre-primary, jo grade 6, jo klas 8 mabende donjo form 1 gi joma opogore opogore. Chal mar somo kini chalo nade kaka noluong nyithindo, weche mag medo ndiko jopuonj? Kamano. Erokamano ne Ramogi mokwongo iluongo ni Godfrey Odhiambo Longo, aloko hanjo hala matin. To aduk ne kamano Ramogi kuom kawo gimokawo ni endi nikech CBC ni problem wan go ni matiende ni awareness nokubedo created, nokotim gik moko maber. Koro awacho ni sani wan kaka jonyuol ok onego oketnwa gik moko ni dwani mondo wage lab go. Mago education en mar national. Wan jonyuol wan gi ting' matek, economy ni piny. Onego bene jo gimoro amora medware skul, onego bene sirikal otimang'o olosnwa. Kaka yiero mag yiero jogi ni gini system nochakre higni 6 mokadho. Onego bene sirikal oikre kabisa ma gik moko timo nikech education wasebedo kwaneno go te en pila mar piny kendo economy ma ok nyabete ke education system rach. Koro changes kitimo, changes onego bene timo gi gibed gradual. Koro sani sino michoko yiergi makosa kabisa en kuom sirikal. Wan kaka jonyuol onge gi teko nikech nitie policies miloso. Gima miloso onego miloso ne policies ma strong. Koro neno ka chal mar CBC chalo nade? Bende en gima dhi ringo kaka dwarore kaka ipange ni koso nitie kaka odhi ywayo jonyuol to ywa jopuonj to ywa sirikal kaachiel kod nyithindo? Gima neno ok onego bed ni siasa irwake system mar education. Onego bed ni gik moko bedo very clear nikech system kaka ne jowan gi change transition mar government nitie wilre lakini policies maloso mamiyo gik moko bedo rano nego beni ber. Kech king'iyo CBC ni kako dhi mbele kae odhi thago wan jonyuol, odhi thago wan gik moko mang'eny moko put in place. Koro akwayo ni nego sirikal ilos policies mabeyo to gigo nego lugi mondo mi mbele kae education marwa ma nyithindwa ok onego bed ni itugo godo. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo in inyalo wacho nade king'iyo kamera? An gima nyalo wacho an nyinga mokwongo iluonga ni Peter Okia, an ja Kisumu ka. Gima nyalo wacho maduong' jo-Kenya onego bed sober ma ging'e ni wach education no en gima duong' sana e piny ma Kenya ni. Kenya onyuolo nyithindo mariek ahinya, lakini kidhi koro ka direction mag jo education gi sirikal to wayudo ka wan confusion maduong' giriwo siasa gi wach skul. Koro gima nyalo wacho gik moko matimore piny ni wasunge kelo ng'ato kichako gitemo gi Kenya kae gino ok mora nga nikech kata jo Britain notemo CBC ni to tamogi. Koro gibiro Kenya kae kitest mokine ni watim nang'o ka kidwa ng'eyo ni koro kiloko wa Kenya jomofuo to kiketo minister mar Kenya ogero kilas mokwongo to kia ni walimu madhi puonjo skul no ere. Koro gimoneko sirikal one kata jomochungo ne education nona gilosi jopuonj mag CBC mondi ma kilos maber pesa manyocha giketho go gero kilasigo nonego gitere puonj mar walimu mar CBC
nikech kisepuonjo nyathi, kisepuonjo mwalimu, mimi nyithindo, onyalo puonjo nyithindo kata tie yien. Koro gima gitimo no, kitemo timo kaka wani nyuol, wani wafuo, wani koro chiembgi. Kaka timo kamano, loso kaka kinyalo loso buke, kirundo wakinyiewo buke go githuon, to gimak buke go dhi wakia. Ineno, koro jo Kenya, walokore dasta, ma koro jo kimora mora madwa timore, to gitemo kodwa. Gimana wacho mokwongo, na biro amor sana gi si channel mar Ramogi, nikech okelo gino oko kaka wawuoyo ni jogo biro yudo message ni, to kaka yudo message ni ng'e niya jo piny magineno no ofuogi waneno gi, to kaka idwa loso gimoro to kilos gimoro mariere manyalo konyo jo piny, nikech school en gima duong' piny mangima. Kidwa bedo daktari nyaka ikal school, kidwa bedo gimoro amora nyaka ikal school. Koro akia ni tugo mane ma sector mar education no keto gi sirikal tugo moro e gino. Koro gino aneno kok mora kaka an parents ma Kenya kae. Pero kamano ya koro kaka no luong nyithindo to inyalo wachango. Kaka no luong nyithindo an anyalo wacho ni an parent maduong' masebedo gi nyithindo primary, aseruoko nyithindo secondary. Gima anyalo wacho maduong' to nakombo ng'ani awache gino anyalo yudo media ni jopuonj giwe chando parents pile ni giluongowa wadhi wayer school, to skunde ma wayiero kata chiel onge ng'ato maneno ga school ma oyier. School te ma parents yiero ga onge nyathi miluongo ga school modwaro koko yuto alama maduong' mogik cha ok nyal luongo school modwaro. Koro wach mar luongo nyithindo, luongo parents ni wadhi wayier school ma nyithindo dhiye, manone ko kiwenwa kiweya kiyier ga school ma gidwa tero nyithindo kaka ging'eyo, nikech inyalo yudo nyathi oyudo max maber to iluonge school mo marach. Koro nyathino ineko nyaka chunye kar somo. Pero kamano ahinya. Koro moko yudo to iseyo ng'a, sirikal koso jopuonj koso jonyuol koso nyithindo? Mokwongo sirikal emonyalo chayo, nikech sirikal e wuongi ni matayo piny. To wachno kaka achiel kuom wacho kaka ochakore nga sirikal to odhi jomochungo ne sekta mar elimu no, to koro odoke e walimu, odoke koro e parents, oduoko nyithindo. Sirikal ema neko chiunga direction makisebedo piny migiwuoye makiwacho ni ma e point moneko wadhiye manyalo konyo jo piny, to piny bero beto maber. Pero kamano ahinya. Mana kamano nyakoro Juan Sharon, mana kaka iwinjo moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom jonyuol ma bende ni kod nyithindo mawinjo bed ni dhi e skul kata bed mana ni en skul ma pod ni e primary kata jalno madonje sekondar. Gigolo paro mopogore opogore kanyo ka bende seyo maduong' gichwalo ne sirikal ka giwacho ni sirikal ne ok otimo ikruok makare, kendo kata paro be chal ka gima ne ok okaw kuom jonyuol mondo migiriw paro kanyakla kaka weg nyithindo mondo gini to sekta mar puonj kotenore kod lawi manyien mar somo mar CBC ni onyalo dhi mbele e yo makare ka otim ang'o gang'o, ka oket ikruok machalo nade. Ka kamano onge penjo moro amora gi seche gieki, abedo kuom e studio kanyo mondo idhi nyime kod twak ma wan go mar mbako romo. Sharon. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare kendo erokamano ahinya kuom bago twak e kaunti ma Kisumu. Nyakoro Ramogi Juang mano Millicent Adhiambo, jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu.